Agoyo erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo mochako otimona mondo in janeno mar Lolwe TV wachak wanenre kodi achiel kachiel e okinyi ma kawuono kendo. Agoyo erokamano ni Nyasaye moseriti to an be orita nyaka kendo kawuono gi Jumapili mochako omiyowa thuolo mondo wachak watudre kodi achiel kachiel kokalo e TV mar Lolwe ka. Erokamano ne Nyasaye mosemiyo jotich Nyasaye mathoth yudo thuolo mar yalo e TV ni ka in janeno mar Lolwe TV wach Nyasaye choponi e dier odi kanyo. Wago ne Nyasaye erokamano ahinya maduong' nikech jatelo mar Lolwe TV gi joduto matiyo ka kuom ber ma gitimo kendo gima gitimo en gima duong' ahinya mondo gichiw thuolo ma kama mondo oyal injili kokalo e TV ni. Nyasaye mondo ogwedhgi, Nyasaye ogwedh studio ni kendo Nyasaye oting'gi malo. In janeno mar Lolwe TV onego ikwade jahawi ahinya nikech Nyasaye chiwo thuolo makende mondo iwinj wach Nyasaye kibet e dier odi kanyo kendo weche kata wach Nyasaye miyalo e TV ka oting'o konyruok maduong' ahinya ne jok moketo chunygi mondo owinj kendo gilam Nyasaye gi jotich Nyasaye. Okinyi ni Nyasaye ochako omiya thuolo mondo in janeno wachak watudre kodi kendo wachak wawuo kuom wach mar Nyasaye asto walam kodi Nyasaye dakika mogik. Mano emomiyo akwayo thuolo mari mondo kata kapo ni in gi dich moro momaki kata nitie kama idwa wuok mondo idhi ang'e ni en Jumapili iikori seche moko idwa mondo idhi e kanisa To Nyasaye omiya thuolo kuom dakika matin ahinya kabet go ka, bed piny e thuoloni mondo wawinjre kode e wach ma Nyasaye miya kawuono. Mondo wawinjre e wachno kendo walam kodi Nyasaye dakika mogik kapok iwuok idhi kama idwa mondo idhiye. Nyinga an Bishop William Abol, An ja Alego Murmalanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka kendo Nyasaye omiya thuolo maber gokinyi kendo mondo achak asome ndiko mondo wawinjre e wach Nyasaye. Emomiyo kama intie kaw muma mondo wasom kodi kanyachiel. Wadwa somo e muma mar Jeremia. Adwa ni mondo ikaw mumbi kata kionge gi muma machiegni to ikaw kalam indik piny ang' inyalo somo bang'e. Asome muma mar Jeremia 22 matindo 21. Jeremia 22 matindo 21. Muma wacho niya, Nawacho kodi kane piny obedo kodi maber, to niwacho, ok nawinji. Ma nobedo timni nyaka ia e rawera mi ok niwinjo dwonda. Mano e wach masomo gokinyi ma kawuono mondik e Muma mar Jeremia 22 matindo 21 madwaro ni mondo mi awuoye. Asebedo ka apuonjo kuom wach moro topic mar gima ng'ato ochuoyo gino emokayo kendo mano e message masewuoye e dwe mar ariyo Kendo kwachako dwe mar adek, pod adwa napuonj wachni moyawore ahinya nikech wan e ndalo ma jachien omako piny matek kendo dhano ma Nyasaye ochweyo e kite obaro moweyo Nyasaye. Kendo gik matimore nyiso ni dhano ok oluoro Nyasaye sani kendo nyiso ni dhano chunygi owalo mondo gibed joma richo. Nitie ji mang'eny matimo timbe mok ni kare kabisa kabisa to nawacho kapuonjo ni gima ng'ato timo noduog ni en. Kata kitimo maber, maber noduog mana ni in iwuon. Kitimo marach, marach noduog mana ni in iwuon. Kendo kawuono wawuoyo kuom tamruok winjo Nyasaye momako udi kata miere to omako nyaka ji modak e piny sani. Tamruok winjo Nyasaye nyalo kelo chandruok ne dala kata gweng' kata anyuola moro kata ot moro kata ng'at moro. Tamruok winjo Nyasaye nyalo miyo obed gi chandruok mok rum. Kachako to wapimni ni ka Nyasaye ochweyo Adam mokete e puoth Eden, to nopuonjo Adam gik ma Adam onego otim, to nopuonjo Adam gima Adam ok onego otim. Mano nowuoyo gi Adam kaka dhano mochwe e kite owuon. Monyiso Adam ni nitie olembe moket e puodho mang'eny ma Adam nyalo chamo, to nosieme kuom achiel mondo kik omul kata kik ocham. Sama Adam noluoro gima Nyasaye nowachone mok notimo, Nyasaye ne en Nyasach Adam. Kendo Adam nodak ka ngima ka onge tuo, tho ne onge maneke e puoth Eden kinde ma Adam norito chik Nyasaye. Kendo onge osuptal mane oger e puoth Eden mane itere dhano nikech Nyasaye nomiyo dhano wach ma koro to miyo bedo mangima. To sama Adam nobaro moweyo chik Nyasaye modonjo e timbe ma Nyasaye nodagi, ma Hawa chiege nopono olemo ma Nyasaye nokwer mondo kik gicham, mane gichamo, sano sano ema chandruok nodonje kuom dhano. Ma chieng'no ema duk nobetie, tuoche nodonje gi thoe moriembo Adam e puodho mar ngima nikech otimo gima Nyasaye okwer ni kik otim. Ma e gima okelo chandruok ni nyikwa Adam nyaka sa mwayaleni dhano nigi chandruok kokalo kuom tamruok winjo Nyasaye ma Adam notimo e puoth Eden. Okinyi sani wawuok kodi kata in mibet piny minena, kech ibe inyalo bedo kanyo tibe kata wach Nyasaye tamori kendo idagi winjo Nyasaye. Gima nyiso ni ng'ato tamre winjo Nyasaye kata ng'ato ok dwar winjo Nyasaye en gima ng'ato timo. Sama ng'ato timo kinyume mar wach Nyasaye kata dwach Nyasaye, ng'ano ochayo Nyasaye kendo tamre winjo Nyasaye. Nyasaye ka nochweyo dhano, nochweyo dhano e kite owuon, to kit Nyasaye ok tim richo. Kendo gima miyo Nyasaye jwang'o dhano en richo. Mano emomiyo wacho ni ka Adam pok otimo richo Nyasaye ne Nyasach Adam. Tok Adam timo richo Nyasaye noweye. Nikech kama richo nitie Nyasaye ok dagie. To in janeno mar Lolwe TV gokinyi ma kawuono, seche moko ibe iseywak kuom gima timore ni mipenjo to ang'o ma natimo momiyo Nyasaye ojwang'a. Adier king'iyo mos, seche moko inya paro ni onge gima lich ahinya misetimo. Lakini tamruok winjo Nyasaye ok ochakre kuom in iwuon. To Nyasaye nyalo kumo ng'ato nyaka e kwaro mar ang'wen, mar abich nyaka mar auchiel kuom gima kwarogo notimo. To be onyalo kumi kuom ketho kata mar janyuolni. To be onyalo kumi kuom kethoni in iwuon. Ondikie Muma mar Ezekiel 18 ni wuonu osechamo olemo to leke nyithindo ema ridore. Tiende ni gima wuonu otimo nyalo miyo ibed kod chandruok e ngimani. Kata Muma wacho e Muma mar Jeremia, ywagruok mar Jeremia 5:7 ni kwere noketho to koro gionge, to wan ema oseng'adnwa bura kuom timbegi mamono. Mano gima nyalo miyo Nyasaye we ng'ato. Kisomo Muma mar Jeremia 4:18 wacho niya, O, yori kod timbeni emokeloni gigi. Tiende nitie timbe ng'ato gi yore monyalo luwo manyalo kelo chandruok ne ngimane. Okinyi waleri wach mondo iwinja maber gimomiyo seche moko idak e ngima mar chandruok kiywak. Seche moko okinyi sama awuoyo ni mama In gi parruok gi achiedh nadi ionge kwe. Chunyi ywak adier migombo deri mondo itho. Nikech gik matimore ni lit ni chunyi adier ma kata kibet piny tami yueyo. Miyo seche moko kata otieno kidhi mondo nindo ok teri kuom gik mikale. Seche moko en mana shida moyudi e dak mari e kinde gi dichuo mokendi ka kwe otamore. Adier otamore adier ma kata item ni itimo maber to onge ber mawuokie. Wan gi dhako matemo mondo olos ode kendo orit ode. To kata otim maber to rach ema betie. Nikech jachien odagi ni ok onyal bedo kod kwe. Seche moko kiluwo gima okelo ni chandruok to seche moko en gima in iwuon ema nitimo. Nikech wan gi nyiri ma kinde mane gin e skul kapod gitindo, ne gitimo gik maricho. Ne gitimo gik maricho adier. Moko notimo abortion monego nyithindo e iyegi. Ma seche moko ing'eyo maber ni kata seche moko ninego nyathi ma kata nigolo iyi miwito kata nyathi e bungu. Moko noyiko nyithindo kapod ngima. Moko owito mana nyithindo e mtaro, moko yudo ka guogi ema chamo nyathi, mano en moting'o ich mare. Sama ne otimo mae, niparo ni ber ber. To gima nitimo ni nomiyo koro ikayo chandruok ma in go. Nikech Muma wacho ni nawacho kodi ka piny nobedo kodi maber, to niwacho ni ok nawinji. E ndalo ma nitimo gigi kata ka nitemo wuo kodi, nigaro goki, nidagi. Weche miwacho ni ok donjni. To gima ng'ato ochwoyo gino obiro kaye. Koro gik ma nitimo e tinni ema koro omayi kwe sani. Nikech Muma wacho kisomo chakruok ang'wen, ni sama Kain nonego Habil, ma Habil rembe nochwer e puodho. Nyasaye nokuong'o Kain monyise ni ok nobed kod kwe e ngimane. Wan gi mon mang'eny ma sani okoso kwe kokalo kuom remo mane gichwero. Kendo gino okete gi chandruok openjre nang'o matimore. Kisran kila mahali. Nikech nitie remo mane ochwero kapod onyako. To remo nosiko kuome ka bandho gowi kuome. Omiyo onge kwe. Koro okinyi sama elo negi par kama ne itamri winjogo Nyasaye ma chandruok nodonjogo e ngimani. Nikech kata kapo ni mago notimore, seche moko isehangaika kichandori, to Nyasaye nokelo konyruok. Nooro Yesu Kristo ma wuode mondo injili mar Yesu oyal, mondo jaricho mosetimo marach oyie kuom Yesu mondo owene richone. Sama ng'ato nofweny richone mokelone chandruok, manoduog ir Yesu mondo mi owene, nyaka noyud kwe. Nikech richo ema ketho kwe mar ng'ato. Koro Muma wacho niya, nawacho kodi kane piny obedo kodi maber, to niwacho ok nawinji. Mano obedo timni nyaka ai rawera mok niwinjo dwonda. Wan kod ji modagi winjo dwond Nyasaye. Kata ka en dala moro, inyalo yudo ka jaduong' moon dala odagi winjo Nyasaye. Otimo timbe maricho kabisa kendo checho. Nikech wan ga dala ma sani king'iyo tiyudo ka dala orumo to kiluwo mos tiwinjo ka gweng' wuoyo ni Komolo ne ok nyal chung' kaluwore gi gik ma Omolo notimo. Adier en gima ong'ere maber ni dalano nitie gik maricho manotimore. To gigo ema sani oduogo omako nyithindo monyuol. Momiyo sani kidonjo e dala moro tiyudo ka nyiri monyuol kanyo onge matedo. Adier onge matedo ma kata yud mana japesa, kata yud ng'ama riek, kata yud ng'ama ber to ok odaggo. En ng'ama kalo ka gari mokalo e stage. Ikende higa ka higa en miaha to kata kamano ok osik kama okende. Ma mano gima ong'ere ni nyi joka ng'ane ok kendga. Gimineno komiyo nyi joka ng'ane ok kendga no ok en en awacha awacha. Nitie gima notimore kuom tamruok winjo Nyasaye mane gitimo gima Nyasaye nokwero. To gino ema okelo chandruok momakowago gini omiyo nyiri ok nyal tedo e dalano. Kata ka in nyar dala ma kamano tiwinja gokinyi sani, kata ibed ni isomo in gi pesa, kata idak e ngima maber, kata in mana gi gari maduong' miringogo. Omera gima omako jodalau no ok bi luoro ni iringo gi gari. Bende ok obi dewo sombi misomo. Obiro kwamo kodi gi skunde go te mitho kok okendi. Unless niwinjo injili mayalo gokinyi sani, mondo idog e ngimani mondo ikwa Yesu Kristo mondo owari. Mondo ikaw warruok mar nengo mar chuny magolo ng'ato e richo kod ketho mondo ichak ibed ng'ama kare. Kech kok warruok takweri, gimineno kotamo joma dongoni kata isomo ok ibi loyo. Inya yudo ka dala moro jachien omako ji kod kong'o, en mer ma nyaka nyithindo matindo mer. Inya donjo e dala tiyudo ka ji omer nyaka nyithindo ma nyiri ma pod dhi e skul. Jachiend kong'o omako, ji mer e dalano. Inyalo paro ni en ena kong'o mobiro abira. Kiluwo mos ibo yudo nitie yo ma kong'o nodonjogo e anyuolano. Nitie gimoro mane otimore chien mane okelo ura mar mer e dalano. Omera kata in mana kata ibed profesa, ibiro madho mila ilong'. Nikech mano gima omako jodalau molojo somo to lojo pesa. Adieri inya yudo ka ng'ato en ng'ama nigi nying malich ahinya kata mar somo. To kaka odwanyore kende ok chal kod nying miluongego. En ng'ama ok chal kod kaka en. Omera kata ibedo lawyer mochung' e court kayalo buche ma tiendgi tek, bura ma dalau nyalo maki maloyi kata in lawyer. Iyudo ka in lawyer ma msumba ma kendo otamo. Ma kata ikendi to dhako wiyi aweya. Nikech nitie kama gino nodonjogo momakogo rembu moketo ji e jelano. Mano kojalisha kata in polis moting'o bunde. Kata iluongi koplo, kata iluongi ng'a, kata in inspector. Jachien ma dalau kia inspector mari nyalo sandi go bunde e lweti mi idong' ka onge kwe ma in go. Donge ineno ka kata mana polise madongo dere, miyudo ka ng'ama duong' odere moro ogore gi bunde kende motho. Kik ipan mano nikech ne iye owang'. Nitie gima oluwo dalagi kokalo kuom tamruok winjo Nyasaye ma notimre chien moketo ji sani dhano timo gik magalagala. Emomiyo iyudo ka ng'ama pache ler mok janeko maka maka bunde to gogo wiye mabarre ama dere gi tol kata madho sum ok en hero mare to nikech nitie gima oluwo rembgi makelo derruokno gino omake ma kata oriek gima nyalo golo ng'ato e gima kamano ok en somo ok en mwandu en Yesu Kristo ma wuod Nyasaye ema ka ng'ato owalo e ngimane mondo oware to kata gino notimre kata osesiko ji mang'eny e anyuola mi ae in Nyasaye goli gino maketi ibed dhano gini mae wach monego iwinji Wan gi ji modagi Nyasaye, wan gi miere modagi Nyasaye. Kech iyudo ka dala moro ji wacho ni gin gin jomwandu, to kiluwo mwandu to en mwandu mok obiro e yo makare. Jomoko ng'iewo mana majin ema gilosogo mwandu ka ginegogo ji ka gimadhogo remb ji. To mae e gima okelo mwandu ma gin go e dala. To king'iyo dalano mos, mwandu ma gin go onge kwe ma gin go gi mwandugo. Nikech wan gi ng'ato mayudo pesa mang'eny to pesa no ok okonye. To kiluwo yo motiyogo mondo oyudgo pesa to en yo mok owinjore. Odagi Nyasaye ma jagweth, owalo jachien mondo ema otine. Wachno omiyo onge kwe mondo obed gi ngimane. Mano emomiyo Nyasaye keta ka mondo awuo kodi in janeno mar Lolwe TV. Ni tamruok winjo Nyasaye biro keloni chandruok mok norum. Kendo en chandruok manoluw nyaka nyikwa nyikwayi. Yie kuom Yesu miyalo mondo owari. Kata ibed jakuo makwelo kod bunde, mosenego ji mathoth kimaje mwandugi. Gimitimo lit adier kendo ibe sama ibet piny kendi to litni. Kiparo seche moko kaka ne inego kata dhako moro moko maonge kaka motimoni kech imaye. Ma seche moko kijana matin to isechwero remb ji mathoth. Gimineno kitimono en kod gikone. To kapok ochopo kodi e ukuta, kaw Yesu manyalo wari, magoli e lwet kuo mamaki masandino. Okinyi asome e muma mar Jeremia 22 matindo 21 mawacho nawacho kodi ka piny nobedo kodi maber to niwacho ok nawinji mano obedo timni nyaka ai rawera mi ok niwinjo dwonda Donge ineno ka tamruok winjo dwond Nyasaye, tamruok winjo wach Nyasaye misega tamori. Emomiyo sani itiyo tiyudo pesa to pesa ni ok konyi. Nikech wan gi joma yudo pesa madongo kabisa ma kata kobet kodi to ng'ise no nyaka chakre January nyaka sani wan e dwe mar adek pesa masemako en pesa man gi nyinge. To gima pesa no konyigo onge. Pesa iyudo to kethre aketha e lweti, iyudo to kethre aketha e lweti. Gima okelo chandruok mar sasia mar dhier kuomi bende ikia. Ing'eyo niya, nitie gima nyalo tami osiepna ma kata iyudo millions of money to mago gin agina nying pesa, gima pesa no timo nyiso ni iyudo million to onge. Gi jachien odagi. To gima nyalo miyi dhi maber, manyalo golo wechno kuomi en warruok. Emomiyo awuoyo kodi gokinyi sani mondo ikaw Yesu Kristo jawar, jal manyalo gwalo ng'ato e wach matek momake. To tamruok winjo Nyasaye okelo chandruok ni ji mathoth. Kata kisomo Muma, nitie ruoth miluongo ni Saulo wuod Kish. Ne en ng'at ma Nyasaye nokwanyo kodong'. Muma wacho ni nodhi dwaro mana punde mag wuon-gi ka punde nolal. Eka Nyasaye nowale kokalo kuom Samuel, mowire mobedo ruodh Israel, mobedo ng'ama lich ahinya, mobedo ng'at ma piny oluoro, jatelo mar piny maduong'. To kata kamano, chieng' moro ka Nyasaye ore mondo odhi e piny Amalek, to nodagi winjo Nyasaye gima Nyasaye ochike mondo otim. To tamruok winjo Nyasaye chalo gi timo juok. Omiyo Nyasaye nowe Saulo, kata nobedo ni en ruoth ma Nyasaye nowiro. Ma dala Saulo norumo modong' ma onge ng'ato iye. Dala Saulo norumo adier morumo chuth nikech tamruok winjo Nyasaye. Kata ibed ng'ama lich ma piny oluoro, tamruok winjo Nyasaye nyalo miyo kari lal ma kari kethre marum. Saulo nobedo ng'at ma ne piny oluoro ahinya, to sama nodagi winjo gima Nyasaye owacho, kare norumo. Wan gi miere morumo sani nikech ne gidagi Nyasaye. Ji tho rumo e dala ma dala odong' ka liete ng'eny molo udi ma ji odakie. Joma osetho ng'eny moloyo joma odong' ka ngima. Jachien nitie kod dalano adier ma kata king'iyo to iwinjo ka dalano odong'. En dala ma kidonjo tiwe ni en kaburi kama iike joma otho. Iyudo ka ot moro ochung' to liete olworo diere. Nikech jachien nego ji e dalano. To kiluwo tho manekono kama noaye, tibiro yudo nitie timbe manotimre mag ng'anjo ma jomoko nodagi oyie kuom Nyasaye to gitimo gik ma Nyasaye odagi. To gini ema okelo tho ma sani neko. Nikech wan gi miere moko ma kar mondo gilam Nyasaye kaka Nyasach dala, to ne gikawo mana nawi ema gipidho e dala. Ka jajuoga moro biro pidho nawi kawacho ni mano e gima biro rito dalano. Sama koro yadhno nolokre gi dala koro tieko ji sani. Adiera dhano tho ma onge ng'ama dong'. Wan gi Yesu kar tony ma ng'ato nyalo ringo ma tony kuome kata ka jachien nego jodalau tieko. Kata ibed mogogo ma dalagi orumo ionge kar donjo. King'iyo dalau adier ionge kar donjo adier nyithindu otho morumo. Idong' ka ng'ama ok nonyuol kod ji. In bende luoro mar tho no wuotho kodi ineno ka gima bende chiegni gi tho. Wan gi Yesu Kristo minyalo ringo mondo itony kuome gokinyi sani. Minyalo kawo yie kuome gokinyi mondo oresi e tho maneko dalauno. Mondo ochak otimni otimni ng'wono. Wan gi dala ma kata ibed kijana ma japesa kata isomo kata ijachia to jachien ma dalano oketo ji nok kende madag gi dhako. King'iyo mos to inyalo tiyudo ni kata minu monyuoli seche moko nochako dag gi babani mane onyuoliu to kata kamano jachien dalano noriembo minu minu nodhi oko ma noweu modongo mana e lwet mon moko kia ema pidhou. Adier mano gima notimre in bende ing'e ni nopidhi kod dhako mok minu. Seche moko minu monyuoli no be pod ngima. En kama nodhiye no dagi duogo nikech gima noriembe kanyo otame nok onyal duogo. Ma sani udongo ubedo joma dongo un bende. Tibi ka nyi omo mondo ikend to gima notimre ni babani cha ema timoreni. Kaka mamoni noringo bowe babani gi nyithindo ike be chiegi oringo moweyi gi nyithindo. Tami nang'o matimore? Nitie gima timore ma ionge gi teko manyalo goli mana Yesu kende. Be magi e gik momiyo iyaloga wach Nyasaye? Jomoko paro ni yalo wach Nyasaye nikech idwaro ng'ato nodhi e kanisa moro. Kanisa to nitie kata mini mibet ming'iya ni. Nitie kanisa miduoke idhiye tilemoga pile. To ok omono jachien chieni. To be ok otamo jachien timoni gik matimore nigo. Gima iyalo mondo ing'e en warruok ma kinwang'o to ema goli e lwet jochiende gi richo masandi. To warruok ji odagi. Ji dwa ni olem alema gi timbe maricho gi wuondruok. Lakini warruok mar adier ma ng'ato kawo Yesu to wuok e richo to bedo ng'ama oriere, ji mang'eny ok dwar. To ma emomiyo kata ilemo dwoko onge. Nikech ondikie Muma mar Johana 9 matindo 31. Muma wacho ni Nyasaye ok winj lamb jaricho. Ng'ama pok oyie kuom Kristo Yesu kaka jawar, kata olemo lambe en koko ne Nyasaye. Mama ma emomiyo isiko iywak pile ni Nyasaye para, Nyasaye nena to chandruok medoni ameda. Nikech idagi kawo Kristo kaka Ruoth, idagi yie kuom warruok. Omiyo gik matimore lit adier ma kata sani gokinyi kawuoyo kodi, inindo kiywak nyaka piny oyawore. Onge mor mineno e ngimani. Seche moko chwori mokendi oringo weyi gi nyithindo timo timbe makuodo wiyi. Omiyi wich kuot adier kata kama idakie. Nikech wan gi dichwo jachien ochodo donjo e wiye ka ura. Omeru ochodo mokia kata nochodo ang'o. Ochodo ka guok ma wiye owilore. Kendo mon mochodogo emomiyo sim mar nambani mar sim to gochoni ka yanyi. Adier giwachoni weche ma hinyo chunyi. Miyo seche moko kawuoyo kodi okinyi sani ka in gi mipango, idwa ni idar idhi ipang odi idagie gi nyithindi. Nyithindo midwaga dargo to wuon gi pod ngima kendo tiyo nikech jachien otamie kwe mar dak. Okinyi ayalo ni Yesu ruodh kwe. Jal ma kiyie kuome kata sani to kata obed jachien manoguro iwe odi no ok inyal bet gi kwe gi dichwo mokendi. Yesu nyalo konyi. Kech ang'eye kaka ochal, ong'ama jaadiera. An be noresa ka wasigu olorona ka onge ber manyalo neno e ngimana. Kos jochiende osedinona ka aonge geno, ka pacha oseweya. To nawinjo injili ma koro ayalo e TV ka gotieno sa ariyo kiyalo Yesu. Japuonj nowara mogola e chandruok gi jela gokwamo mar gunda ma nomaka. Omiyo ti anyalo fulo kuome ni oja adier. Kata in ma piny odong' kodi, omera kata igo igo lam tich ok inyal nwang'o. In ima kamoro amora midhiye no vacancy. Joma ne usomogo mane utieko college tinde ringo kod gache. In to kama ichwe wiyi onge, idak ka ng'ama ok nosomo. Jachien odino mbele ni adier ma kata imanyo ok inyal nwang'o. Wan gi Yesu jayaw yo. Monego iyie kuome kinena sani kibet piny e dier odi kanyo. Wach ni adier asechandora moromo. Mochaya nyaka gi jomoko onego chaya. To kiyalo ni Yesu nyalo konya kawuono adwaro Yesu no. Dakika mogik ang' nalam kodi Nyasaye no. Kiyie chunyi kibe neno gik ma Nyasaye onego tim e ngimani. Muma wacho ni nawacho kodi kane piny obedo kodi maber, to niwacho ni ok nawinji. Donge ineno kidagi? Yie kuom Yesu mano e gima osekeloni pek gi chandruok mineno. To kawuono yie kuom Yesu wa. Ine ruodhno gik motimo. Nyasach Ibrahim Katera, Nyasaye ma jaadiera, Nyasaye ma pok olomo nyaka chieng'. En lweny onge manyalo tame. Kata obedo ni jachiendno oketi osiepna ma in onge kama iyude kwe. Wan ng'ato ma kamoro amora modhi to ji ok dware. Kata ng'ama pok ichwanyo ok dwari. Kata ng'ama pod kia nyingi ma pok owinjiga, koni nena kama to oseloko pache ok dwari. Jachien oketo rejection spirit kuomi, ma in kamoro amora midhi onge ng'ama dwari. Nyasachwa nitie manyalo golo chunyno kuomi, maketi ng'at ma ji ohero, nikech nyalore kuome. Okinyi ma kawuono, asome e Muma mawacho niya, Nawacho kodi kane piny obedo kodi maber, to niwacho ok nawinji. Mano obedo timni nyaka a e rawera mi ok niwinjo dwonda. Ma e gimomiyo osiepna, e ngimani duto te, ionge mor mineno. Nikech wan gi ng'ato ma kata koneno joma ong'eye to pondonigi. Nikech kaluwore kaka dhano ong'eye gi maisha ma entie, ok onyal yie mondo jogo onene. Jachien nyalo baro kodi ma kata in gi digri moketi ti tich ma ji ochayo ma ji ok ong'e ka, ka gima onego iti. Omiyo en tich ma kata kineno ng'ama ne usomo kata ng'ama ong'eyi kabiro tipondone, ok idwar mondo oneni. Nikech kaluwore gi kaka ging'eyi, ok gipandi ti tich bila mitiyono. To nikech jachien odinoni, miyo idonjo e gima ok onego timre. Kinde moro nayudo nyako moro mosomo ahinya man gi digri ka, ka, ka nie bar, uso mana kong'o e bar. To ne apenje nang'o matimore? Nonyisa ni kik ipar ne en hero mara pasta. Asetemo yore te man bed abedo ka jowada to tamo wang'a. Omiyo kata kiyuda e baga koro atimo magi, ok atim nikech hecha. Piny ema obaga. Piny nyalo bagi mitim gima ok nipand itim e piny ka. Piny nyalo bagi miwinj ka pachi oweyi. Piny nyalo bagi ma ji ng'uli ka big ji mong'ul e barabara nyaka jodalau. Nyalo bagi ma nyaka nyithindu monyuoligo weyi ma kata kigo simu ni nyathiu to ok mak simi. Nikech ging'eyi kaka in ina stress every time. Jachien nyalo bagi ma dichwo mokendi lokni paro ma weyi. Kendo jachien nyalo bagi ma chiegi weyi ma weyi midong' kendi. Kawuono gokinyi kata ka en tuo ema sandi, adwa ni iyie kuom Yesu mayalo, nikech adwa lamo ni Nyasaye. Kata obed wach mane matimore e ngimani mosetami e kwe, adwa ni ibed kod yie sani. Nyasachwa mokete e studio ka bade ok chiek, madumone muli kama ibetie kanyo. Yie chunyi ma iye ni kawuono to ka Yesu ema digola e gik matimoregi, to adwa kawo Yesu Ruodh warruok. Mondo iyie chunyi mondo iluong Yesu e ngimani. Sama walamo Nyasaye, yie yie kuom Yesu Kristo koa e chunyi ma iye mondo walamane kodi Nyasaye. Kama intie minenani kiwinjo ka yie olimi mar go chonge piny, gaga chonge piny kuom be wiyi kik kuod kuom jomon go e ot kanyo. Giwe ng'iyogi, be giwe dewogi, nikech gima timi in ema timi. Gima sandi in ema sandi. Koro yie mondo igo chonge piny walamane kodi Nyasaye. Walamo. Wuoro maler e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. E janeno mara ma koro go chonge piny sani ka chunya lit kuom gik mapek matimore ne ngimane. Nyasaye mosetame kwe kod ber. Aoro tekoni e ngimane sani mondo igol e lwet jochiende te mosebedo ka sande. Mul dhakoni, mul nyakoni gi badi maratego. Nyasachwa, mul jaduong'ni, mul dichuoni kod tekoni mar polo. Rie badi ne nyathi ma nyakoni, Ruoth, kuom lit ma en go. Rie badi Nyasachwa mondo igol jal matuoni e midekre mamako ngimane. Erokamano kuom kecho ogandani te. Kiwene ng'ato ka ng'ato richone Ruoth mondo gibed joma kare nikech in. Duong' kod pak loch odog nikech isekotimo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ne Nyasaye mwaselamo. Adwa ni ibed gi yie kuom Nyasaye no. To maduong' ni kaw hatua mar dwaro kanisa kama iyale injili mar warruok. Idonj kanyo mondo iwinj injili mar Yesu Kristo. Iyie kuom warruok mondo owari ne gik mabeyo ma warruok timo ne joma oyie. Agone Nyasach polo gi piny erokamano. Atieko kendo kafulo nyinga. An Bishop William Abol. Aja Lego Mur Malanga e piny Siaya County. Dalawa ni Matera School kanyo. Sani adak e piny Olympic Kibera kendo e piny Olympic Kibera kanyo e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar biro kanisa kama nitie e piny Kibera, ka ia gi town idh gari namba 8 makeli Olympic. Kichopo Olympic stage, lor Olympic stage, go sime e namba maringo e screen ka mondo mi amiyi direction kaka ichopo e kanisa kama antie. Ka in e piny Dandora, wan gi kanisa Dandora kanyo, kigoyo sime abiro miyi namba mar pastor ma Dandora mondo itudri go. Ka in e piny Kayole the same, wan gi kanisa e piny Kayole kanyo, kigo simu wabiro miyi namba mar pastor ma Kayole. E piny Siaya wan gi kanisa kuonde mopogore opogore, wan gi kanisa e piny Ugenya Sega, wan gi kanisa e piny Mwer, wan gi kanisa e piny Muro Malanga, wan gi kanisa e piny Ng'iya nyaka e piny Asembo ayude, e piny Imbo Usenge wan gi kanisa kanyo. Kigo simu abiro miyi namba mag pastors man kuondego mondo ichop e kanisni wa mawa kuonde ma gintie. E, koro namba mar sim mara en 0721 280025. 0721 280025. Airtel number en 0782 495 083. 0782 495 083. Gaga sime kata ka in gi wach midwa ni mondo walamie wabiro lamo Nyasaye. Seche moko inyalo gocho tiyudo ka ng'ama chielo ema mako kaka kawuono Jumapili katieko tadonjo e church. Ka in gi wach midwa ni watudre ibi gochna bang'e kayudo ka ng'at machielo ema omako mondo wawuo kasetieko weche mag lemo. To kibiro e church gaga sim ibiro miyi direction kaka ichopo e kanisa. Nyasach kwe mondo ogwedhu nyaka Jumapili machielo. Shalom.